Sambine kora winjo kiwacho gimoro iwacho ni speculation kata geno mawinjo bed ni oganda bedogo wuoye wi wach mar johala. Gitim na sambinde koero ka okinyal ng'eyo gima kiny ne bedi anya toko tendre gi wechego mag uchumi. Ja ohala winjo ogo kwano mane sani zaka. Sani kaka wuoye wi speculation and speculation about the dollar donge ewi dollar. Gima nyalo nyiso japiny sani. Number one tool monego bed ni en go kata gino monego bed ni en go moko pogre go en information. Kata ng'eyo weche manyien. Nyaka ibed informed sakasa. Tinani nyalo bet ni ng'eng to gimoro timre in the next minute. Koro number one tool en information. Monego bed ni japiny nigo sani. Nyaka stay informed. Tiende ni nyaka obed ko chiko ite radio, TV, kamora mora. Tiende ni inyalo ng'eng kigalo ni kiny pod ber to kara kiny no dhi timre nade dhi kethre. Mano number one. Number two, ing'e ni wabende wan gi jukumu kaka japiny mondo wami uchumi bed maber. Ere kaka wadwa mi uchumi bed maber kaka japiny. Uchumi kobet maber to kata mna dola mwawuocha bende timre nade odok piny. Kaka odok piny no. To kodok piny ka ber. Iwinjo. Tiende ni ang'ono monego bed ni watimo kaka Jokenya. Watemare mondo walos giwa eiwa wawegi to wanyiewre wan wawegi. Tiende ni we should produce locally and consume locally gisani. Iwinjo. Kar mondo dhi ni dwa dhi chamo chips mobedo imported. Dhi nyao nyandarua te dhi omang'owa dhi omche gini waru tilos ne ji chips. Iwinjo. Ka wacho ni imported chips ting'eyo jok ma import chips. Nikech ok wadwa ketho ne ng'ato ohala bende mondo bende kik ng'ato yuagnwa koro ok wanyal luongo nying. Koro ohala mitimo e dierwa giwegi nyalo nyaka watim wan wawegi ma ok wadhi ni wadhi omo mna oko e kwatim. Iwinjo. Nyaka koro wabed ni wa produce locally, to wachiemo locally, to wanyiewo locally. Ma dhitego selling. Dhitego selling. Tiende nang'o? Ok wabro bet ni koro wadepend e mwandu mawuok oko so much. Tiende ni over dependence on importation. Sama wadepend on importation kata wan gi geno kuom mwandu mawuok oko. Wane mwaketo niya koro wadwa chulo joka gi dollars. Ni wane mwaketo pressure on Kenyan shilling or the dollar mondo timre nade mondo dola odhi malo to Kenya shilling otimre nade odok piny. Sama watuono gi dollars to watego Kenyan shillings. Akia kwa winjire. Sama watuono gi dollars to watego Kenyan shillings. Koro watemare kaka wabro tego Kenyan shilling en ni wanyiepare locally to wachiemare locally to hala watimatima wan wawegi for the time being. Iwinjo. Tiende ni wa reduce importation. Again, gima wanyalo timo. Sani Jakenya onego bed ni kwa save pesa. Kata kwa dhi e bengi. Tie jogo man gi foreign currency accounts like dollar account to e bengi onogo in gi Kenyan shilling account. Keno koro onego bed ni kidhi keno to dhi ken in Kenyan shilling. Sami keno so much in Kenyan shilling waduto. Tiende ni ibende nitie kaka create scarcity mar ang'o Kenyan shilling. Kise create that scarcity mar Kenyan shilling to nengo ne chiro dhi timre nade dhi medore. Koro wabende wawegi kaka Jokenya wan gi jukumu mar timo ang'o mar hakikisha ni uchumi marwa obedo stable. To ku uchumi marwa stable to Kenyan shilling bende timre nade is stable against the dollar. Mane kwa bro timre nade e kwa bro dhi maber. To gisani bende kaka dola odok piny ni. Donge koro sano bet en kare. Kantie mwandu ni mori bende midwa dhi golo oko gi sani. Nikech okang' wachun ji teno gi produce locally to giti gi chiemo locally. Samoro ng'ato hande mapile nyaka no chako hala nyaka kawuono. En ng'ama moga mwandu oko to timre nade to use Kenya ka. Sani ma giwinjo ni dola odok piny no. Ringi dhi om mwandu no. Mondo tiende ni idhi chule e bei mayot. Otherwise, tiende ni Kenya shilling pod nigi teko. Dola beche timre nade dok piny. Koro idhi yude bei mabet ogonyre moloyo kaka ni timre nade kaka ne yude. To kiyude kamano mi bendi kele to kata japiny mabiro nyiewi bedon koro nyaka duok ne bei piny. Japiny be dhi yudo
nafu. Gisani emunego beni kata mara serikal mane wacho ngene lady anani okwanyal dok chien ahinya to maybe it was not topic of today. Chien kanyo nyo wachno kata mafuta moro manonego beni kelo agreements moko ne ni chien kanyo. Wacho ni jitu. Sani ka serikal niga dieri digimetemone. You way about sustainability. Ka insustainable. Sani monego koro gete gitimo ang'o? Gidhi omnwa mafuta. Mondo babi wayude bei mayot. To kwase yude bei mayot to production kata loso mwandu dhi bete bei motimre nade? Bei mayot, bei mogonyre. To koso bete bei mogonyre donge japiny dhi nyiepe bei mayot. Sama wachaka wawacho ni kwa wuoye hinyruok japiny dwa wuoye ang'o? Bei mar mwandu. Mane hinyruok japiny. Ka bei ni malo to hinyre. To ka bei dok piny to japiny winjo maber. Donge. Koro sani monego bed ni sirikal bende ka gini sustainable to koro wabe wa challenge gini ya koro gering gidhi giome mafuta cha gi bei man piny no mondo watemre nade. Kineno ka reserve gi cha is not depleted. To tiende ni kare gima sustainable. But ka gidhi that direction magino bedo sustainable bas wan kare japiny dhi winjo maber. Koro kata mana gi sirikal along the speculations gibende gering gidhi gitimo ang'o giomnwa mafuta bei mayot. Kutendra gi timo hala kata timo tao